kaluwore kod kido kod tim mar oganda mar jo-Turkana. Bedo jadoo en gima oyiene ng'ama dichuo. Kata kamano dichuo mapango nyuomo dhako mar ariyo nyaka lerne Mikai dwaro mare mondo Mikai oikre e tayo chenro duto mag arus moting'o chan arus, nyombo kaachiel kod rwako nyachira e dala bang' timo arus kod jaode. Jafwambo marwa James Opondo leronwa mor kod ilo manyo kwako nyombo moro e Turkana ma Jeremiah Napotikan kaachiel kod Lilian Komudei ma en dichuo kod jaode nyoriwore e nyuomo nyachira kendo rwake pacho. Ne en miel kod sigalagala mochuo chieng' nyasi makende mar nyombo mar kido mar oganda jo-Turkana mane otimore gweng' ma Kosikiria Kerio e Turkana madiere. Anyuola mar jaduong' Jeremiah Napotikan kod mikache Lilian Komudei ne onyuoro nyasi mar nyuomo nyachira Sylvia Amoit giduto ji ariyo ka gin kod mor kod ilo marita wachni. Siku ya leo mimi ndio mke wa kwanza ninafanyia mke mwenzangu ambaye ni mke wa pili kufanyia mila vile mimi mwenyewe nilifanyia hiyo mila. Furaha yangu ni kwamba mke huyu ambaye ni mdogo, watoto ambao ni wake hawatapatikana tena kwa hiyo Obama, wamekuwa ni watoto wa watu wa mume. Kalure kod Mikai, jaode ne kane olero ne paro mar med dhako mar ariyo ne osiro lwedo kendo nobedo kod mor mathoth mabang'e ne ochako loso chenro mag nyombo kind jaode kod nyachira. Licha ile mali niliweza kufuga na licha ile mali Mungu aliweza kutubariki, nikaona ni vema nipeane hii mali ili niweze kununua watoto nawe watoto wangu katika familia. E Uganda masani nyeke okwinjire kendo kinde duto gigo lweny mochuo chieng' ma jodongo chwoe nyaka okwajo piny kako machielo to Mikai Uganda mar jo-Turkana bedo para manyime e rwako nyachira kendo konyo e rwako welo e kinde nyasi mare. Hakuna maneno, sisi tunaishi pamoja. Huyo mama wanashika mimi vizuri, hata ameshughulikia watu yangu, watu ya mheshimiwa. Kama hatungekuwa na ushirikiana kamili, mimi nikiwa mwanamke mkubwa singeweza kupatikana mali hapa. Ekinde mayuoche yuko e miel ka ginyiso mor margi bang' timo nyombo kaka ne giwinjore. Jodongo bende oikore ka e tieko kweche duto madwarore kind anyuola mar nyeke kod anyuola mar dichuo ka gikironegi pi mar gweth. If you have been giving your in-laws money, maybe another one gave 100,000, 200,000, 50,000, maybe you have given over even 10 million. Before marrying, it's not counted. What we value here are the goats, are the camels, the cows and donkeys. Arus niko chopo e giko mare, welo mane oyuoro riwore kod anyuola e lamonegi gweth e ngimagi manyime. Naendelee kushika familia yake kuweka kwa pamoja. Jinsi vile anaweka Waturkana kwa pamoja, hawezi shindwa na wanawake wawili. James Opondo, Ramogi TV. En sigana